nyuolowa. Duol makedo ne ratich oganda pacho kae KNCHR wacho ni yiero madundo manyocho bagi e pacho ka ne ok otim e yor ler. Maendi kaluwore ni nitiere kuonde luto ombulu ariyo manok omigi thuolo mar rango kaka chenro mar yiero ni tayo. Nyakidi nigi ler mar wachni. En lipot manonro motim kindwe mar 12 higa 2024 kod dwe mar 12 higani. Lipot monyiso chal mar ratich oganda pachoka ahinya to rochruok mar ratiro makamano e kinde ng'anyo ma dwe mar 6 kod 7 higa mokalo gi higani. Kaluwore gi duol mochung' ne rango ratich oganda Kenya National Commission on Human Rights ne gifwenyo ji 57 manonegi, ji 15 manondhi kendo lal godo, ji 661 manoyudo hinyruok kod kwan ji 149 manomaki ataro mar chik. Tend KNCHR bende owacho ni yiero ma adundo manotim pachoka e kuonde chung' od bura mopogore opogore kod kaunti ma Baringo nokotim e yor ler mani nitie kuonde luto ombulu manokoyiene gidonje marango kaka itayo chenro. The commission monitored these by-elections and they were kept out of 2 tallying centers, Chicago Primary School in Mbeere North and Mumboni North Ward. They were kept out of those tallying centers, and therefore we cannot make a decision on whether the elections were free and fair because we were denied entry. Gin mana jo apisa kende mane tamo wadonjo nikech mtokni wa gin mtokni mag sirikal. Ne nitiere kata jo piny mane dino yo mondo kik jo sirikal donje. Jo IBC nitie kaka onego giti mondo jo apisa jo sirikal gi jo piny ong'eni jo sirikal koka wan jo Kenya National Commission on Human Rights wan tiere gi tich mar monitor by elections. Waneno ka itiyo gi jonjorego ma gin very violent, gi intimidate ji, gi harass ji, nitiere bribery, ng'eyo open bribery ma tamo kata ji mondo odhi go kura. Nitiere kuonde mane wadhie ma youth nok dhi kata go kura nikech ka gidhi ne giluor ni ibro kawgi ni gimbe gin jonjorego. Bende nonro margi ofwenyo ni ji 3 nowito ngimagi e kinde yiero no. Ji 2 nowito ngimagi e kachung' od bura ma Kasipul ka ng'ato achiel nowito ngimane e gwenge ma Kabuchai. Kaluwore gi jakom KNCHR Clarissa Oganga, lweny manonenore e kinde yiero ma adundo chiwo ranyisi kaka yiero ma higa 2027 nyalo bedo ponono ni duol matayo yiero IEBC okoketo kenge makare. 2027 ok dhi bedo maber nikech koka wawacho ni luore gi gik mane waneno ok wanyalo wacho ni the elections were fully free and fair in some of the counties. Nitiere kuonde moko mane elections odhi maber, but nitiere counties ma constituencies mane wa document Kasipul gi Mbeere North gi Kariobangi MCA post emanu waneno ni odhi marach ahinya. Dwaro mar KNCHR koro en mondo tendo bila kod duol marango tije obila aipoa otim nonro mapiyo maneno ni jogo manoyudo hinyruok kod lal oyudo ratiro. The commission further calls on the Inspector General to expedite investigations into the killings and to bring the perpetrators to book. The Commission also calls on IPOA, that's the Independent Policing and Oversight Authority, to expedite investigations into enforced disappearances, torture, and the deaths of citizens in custody, and recommend charges against officers accused of extrajudicial killings. Nyakidi, Ramogi TV, Nairobi.